Ekineni maduol mar IEBC dhi nyime gi chenro mar ndiko oganda jo Kenya kaka jogombulu. Jo siasa bende nenore ka medo jiwo oganda ahinya to rowere mondo ndikre kendo kaw upande. E kar chung od bura ma Mathioya, jogo machano chung e kombe mopogore opogore e yiero ma higa mar 2027 osebedo ka bago romo mar tiego kendo puonjo jodak ewi ber mar bedo gi opande kod ndikruok kaka jogombulu ka gigeto jogombulu manyien madirom 7,000. Gimedo jiwo rowere bende wuog oko mar ndikore ni mano en achiel kuom yore ma ginyalo kelo godo lokruok. Tumekusanya huku Mathioya tukiwauliza na tukiwaomba majenzi ama wanarika wote tuitikie kuchukua kura kwa sababu tunajua kura yako maisha mzuri. Sisi tunasema kura yako maisha mzuri sababu it's only the electoral process that we can be able to get credible leaders. It's only through the electoral process tuweza kuwa tunaweza sisi wenyewe tunaweza simama viti kadha kadha na tuweze kuchaguliwa. Our target is 2 million. So na encourage vijana wote pale nyumbani, kama uko kadi tafadhali uchukue kadi yako, kwa sababu nimeona namba zimeanza kuongezeka pale. IEBC walituonyesha kwamba last week tulikuwa 300,000. It is encouraging, lakini tuendelee kutokea kwa sababu exercise itaisha tarehe 28 this month. I'll also encourage and request IEBC to increase the KIMS kit so that our people don't travel very far to come and register as voters. There are so many IDs in our Huduma centers, and we are requesting our administrators, chiefs and assistant chief to help our young people access these cards. Let them make announcement in churches. Let them go where these people frequent. And we also encourage our young people to show up and collect these cards. Kawadhi nyimeni jodak e county ma Machakos okwayo komiti mochung'ne keto e tim agenda par madito manitiere e ripod narko mondo ket maino e sekta mar somo kod pok mar omenda mar dongruok. Ikine chenro mar